bolo kar rombgi ka giikore ni yiero mabiro. Vijana wamezidi vipanga. Kwa sababu gani? Kuna njaa, ama sivyo? Udhalimu umezidi au hujazidi? Sasa udhalimu ukizidi munafanya nini? Munafagia hamfagii? Munafagia hamfagii? Wakati umefika wanyinyi watu wa Mombasa, Pwani na Kenya kujiunga na timu hii ya Linda Wananchi. Tujitayarishe kwa kura kwa wingi, na mwaka ujao inshallah tukiwa hai tupeleke UDA na viongozi wao nyumbani. Kama vyama vya upinzani lazima tutoe candidate moja ambao atamenyana na Ruto. Ikiwa ni Sifuna sawa sawa, ikiwa ni Babu sawa sawa, ikiwa ni Orengo Nyatieng tuolongego sawa sawa. Na pia gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Hapa Mombasa gharama ya maisha iko juu ama iko chini? Wangapi wamesema iko juu? Sasa katika Linda Mwananchi ambao mimi ndio party leader, I am the de facto party leader. Jatend piny Kenya William Ruto keto koke chik mapuodho agulu moyiedhi mar kungo omenda mambalang' mawuok e mwandu kod ohala mag piny Kenya. Omenda mar bende ineno kaka mar keto kumba motegno ni tieng' mabiro. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. E nyasi manobagie kar jot mar jatend piny e boma ma Nairobi, nyasi manokelo kanyakla jotend migepe, spika mar od bura kod moko kuom tend od bura kanyakla gi jotelo mamoko. Jatend piny Kenya William Ruto noketo koke e chik mar chuogo kod tayo agulu moyiedhi ma sirikal dhi kungo godo omenda mambalang' manyalo konyo Kenya e kinde midhiero, dongruok kod keto kumba ne tieng' mabiro. Agulu motisi ni Sovereign Wealth Fund. We will also be investing profits that come from investment in our very critical infrastructure like Jomo Kenyatta in the Sovereign Wealth Fund, so that Lynn here and Ronnie and the young ones that came to witness this signing can have a portion of the investments we are making today for their future. Agulu no ibiro kunge omenda mambalang' ma ijuogo kembe makunyo mwandu mantie bolo, omenda ma owuok kuom modhi, omenda ma oya e keto mwandu mag piny Kenya kod keto mwandu gi kembe jigiwegi e kin mamoko. This act is more about economic stabilization. It is more about strategic development and intergenerational equity. Again, I know we have many naysayers who have kept lecturing us on the need to have a sovereign wealth fund only when we have budget surpluses. Let me tell them, the best time to start was yesterday. Omenda madonje agulu no idipogi e kidienje adek. Mokwongo, enatamalo 30 madhi e aguch kungo ne tieng' mabiro mondo mi kik giyud kadero ni nono. Kidienje machielo en aguch reso piny e kinde masira kata midhiero ka agulu mar adek en mar timo dongruok kod keto mwandu. What answer shall we give one day to our children when they ask us what happened to titanium? That is why this legislation that today becomes law in Kenya is consequential. I don't think I'm sycophantic if I say that President William Ruto will go down as the most transformative, the most reform-minded president, and thankfully I will be hanging on his coat for the period that I served in this office, also to be branded probably the most transformative cabinet secretary, depending on how long I sit here. But where we are taking this country, as a government, we are taking this country, you know, we have said it, and it sounds like a joke, but it's the reality, that we are taking this country to Canaan through Singapore. Jatend piny Kenya William Ruto oyango ni agulu no biro konye bero chumi mapachuka, kendo konye chulo moko kuom gope masani turo piny Kenya. It will help finance strategic national investments that create jobs, expand opportunity, and strengthen our economy.
The third and most important is that it secures our children's future. Paro maraguluno nogo chapa dwe marario igane kabange no chwali od bura gi jatend kweth mathoth od bura Kimani Chungwa edwe maradek igane kakoro to jatend piny opodhe ayanga. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya opuoyo jatend migao mar omenda John Mbadi mowacho ni osebedo siro motegno e sirikal mare kokalo kuom migao mare mar omenda. Ruto bende opuoyo riwruok mar ODM kod UDA motisi ni broad based mowacho ni osereso chenro mag sirikal ka Dr. Oburu Oginga bende oyango kaka jal mosekonyo e jiwo dongruok kokalo broad based. Ne oloso e kind Sidha Guch kungo ma Kenya miluongo ni Sovereign Wealth Fund. To commend the Honorable Oburu Odinga, now the leader of ODM, for coming together under the broad-based arrangement. Today, John Mbadi is providing leadership that has never been witnessed. I can confirm to you, John, that when I write my book, you will have ample space on what you and me have discussed, and your team at the Treasury, of course, including all the other actors that have taken this to the future. Moktin ne jopuonjre 100,000 dhi chako donjo kuonde tiegruok mag mbalariany e timo kit somo mopogore opogore chak dwe mar 9 higani. Maendi en bang' migao mar somo kawuono lando duoko mar kuonde tiegruok ma jopuonjre winjo donjie. E ripod duol mar KUPS, thoth jopuonjre noyiero kit somo ma puonjo kod weche mag thieth. Ka thoth jopuonjre manoyiero thieth to ok oyudo thuologo kaluwore kod nok mag nafas e mbalariany ma pacho kaendi. Judith Omondi lero nowachne. Gikone jopuonjre mag klas 12 manyicha otimo penj higa ma okalo to oyudo grade mar C+ kadhi nyime, oyudo duoko mag mbalariany ma piny owacho ketogie e kwan mar jopuonjre 270,508 mane oyudo grade mar dhi e mbalariany, ma nus margi oyudo thuolo e mbalariany ma opogore pachoka, kama oriwo mbalariany mag ji giwegi duto kaluwore gi kaka ne gioro kwayo. E kwani limit the number of students who can take some of these programs, so we find they are aligning to the competency-based education. The reason is we require the universities now to train the teachers so that they can, when they come out, we can be able to have qualified teachers who are competency-based. Maromo jopuonjre 3,000 kokomi thuolo kaluwore ni ne gigoyo sei ni kiketgi e somo moko poni nafas mar rwakogi e lai mane gidwaro rumo. If they are not successful, we ask them, in the event you're not successful, can we consider you for another program for the same program in another university or for another program that you qualify for? We find there are students who say no. And the moment they say no, we leave them at that. So we got about 3,000 students saying no. Jopuonjre chako donjo e mbalariany dwe mar 9 higani, kambui mar kawo hola kod sir bende iyawo ayanga odiochieng' ma kawuono tich adek. Judith Omondi, Ramogi TV. Bas odhi yumoro machuok dogo bang' daka matin taneno ote maru kaendi atimo mos ne jakom mar Luo Council of Elders Chairman Muroni Chapter kuom lal mar mother-in-law mare Mama Leonida Aluoch ma main Pastor Paul Aluoch e dala mar Ogilo Komulo School wakowe kiny tarik 9. Maendi Ogai Philip Ochieng mar Jimo Nyakach, in the youngest Ogai in Africa. Kama chelo bende nitiere kaendi Zoom kapito imre Trevor News donjonwa yo makare Luanda Konyango Center. Tago mos ne anyuola familia mar Cecil Ouma kuom tho mar wuorino. Nyasaye omigi hocho makende ka girito duoko mar sirikal. Mogik to jopiny ema yiero jatelo ma gidwaro. Owalo beauty mana matek mondo lwet jopiny oyiere. Collins Obuon kata ker mar Chokora Kenya mangima wacho ni wamor kod Owalo kendo duond bucheno mar PPP wan Nairobi kaendi kendo wamor kod Owalo mosna kati mumbo jalupne kod mamana Roselina Obuon kane miguye Kobura Ward. Bas wadu bang' daka matin kikiti mabura ini.
okinyi. E chuny ogandawa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dend obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin na gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamidhir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa konyo. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno.